en kwayo makende ni watem wabed joma nyalo bedo joma gero ok joma ketho. Weche wa nyaka bed weche mariwo oganda, weche wa nyaka bed weche makelo ber gi dongruok e mier, ok maketho mier. Erokamano. Mineno kanyo mano jatenda karamna jagoro mongirore e bomiga mar arita kwe mano Raymond Omolo, mabende olimo dala mano mar ruoth mong'ere kaka Walter Omolo, mano chief Mabondo Township, mabende danane no wang' chieng' tich ang'wen mokadhi. Winjo kanyo wach mabende wewa goda kaka Uganda joluo nyaka wed jogoeko mabende oluoro chik. Ponono ni ng'ato nigi ketho nitiere kata mana karubila chik ok oyiene ng'ato mar mondo mi okaw chik e lwete. Bende wacho kaka joluo nego waher weche motenre kod dongruok. Donge nang'adi kanyo kani wacho wach moro motenre kod limbe mano mar Raymond Omolo e gwenge mag Bondo Okil. Now actually before ni mano was proper kaka koro en jagoro mar ministry mochung ni weche kwe pinka or this support an officer matiyo been under him, mano is properly in order. Aye kod wach mowacho ni weche ang'enge ok ber. Jomane wango od chief gi duk chief mago gik monego kikwatim kendo gikelo gonego kwedi. Kata ka ni iyo wang' nade ma ng'at modakoru kodwe gweng' kik wang' gike mago gik mok dwarre. Dahero mondo awinj kuome gima ok awinjo kuom PS jomano neg Bondo kanyo. Mano ng'ata achiel nonege gwenge mag Bondo. Jomano neg kanyo, jomano obila ogoyo. Mago be adwaro mondo awinj kuome ni ang'o ma obro timo. To kata mana Bondo kende, kata mana gwenge mag Kaluo bende nagombo kata mar mondo miyo lose. Thor wach mabende walose okinyi makawuono. Nikech for him as a technocrat, nikech adawinjo kodwa mulo wach jo siasa. En gi the CS model marwa mar constitution dwaro gi mondo gibed thenge matin gi weche siasa. Jo siasa weo wach siasa gi. And as a technocrat, nothing stops him from addressing concerns mek oganda. Concerns mek oganda ground kanyo and jomanogo ngamono neg Bondo no. Mago he should tell people ni wabro timo nade. I po agiri ni ka we have the internal police affairs unit. Mago nego donje mono rangigi. So we will want to hear more of the same from him. En managino maro ni podo buro bedo kotwa ko jofambo magwa mana kana sinyisi motelo bang limbe mabende otime od chief mano Mabondo Township bende buro bedo ko bedo gi romo gi jogo e komotenre kod arita kwe gwenge mag Sia romo mabende dhi bage kar tiegruok mar Ramogi Ogingo Dinga. Koro kok manya korom ge jong pod wantiere gi thor wach mabende wantiere godo limbe mar Raymond Omolo ineno jofambo magwa e county ma Sia gin limbe mabende gimenyonwa giburo bedo ka ginyisowa kaka okang' makamano biro bedo ka dhi e weche magwa manyena. Kopogore gi mano wadonja network mabende wantiere godo kotende kod rapar mabende kweth mar Azimio timo e gwenge mopogore opogore pacho Kenya kwarom ga juwango. Jofambo magwa temo manyogi nikech aneno kanyo ka dakika 20 tok saa 4 mar okinyi. Romo mopogore opogore nane beni chakore counties saa 4 mar okinyi. Watemo manyo jofambo magwa e counties mopogore opogore ginyiso ni rombe makamage mago mag rapar mar oduche makawuono bende osechopo to chal mar arita bende chalo nade. Enani kana awinjo kata mana nyakalondo mar Ramogi radio kinyi makawuono jatend migao kata mana jaod bura mano ma Ugunja mano Piyo Wandai bende nantiere okinyi maka Ugunja mano Piyo Wandai bende nantiere okinyi makawuono gi lendo mano VOJ e nyakalondo mar Ramogi. Wacho ni oduche makawuono en mana rapar mitimo to ng'anyo to biro dhi nyime juma mabiro. Awinjo na pachi mapiyo Ochieng kintiere county ma Kisumu. Piyo Wandai nantiere e TV kata mana nyakalondo mano mar Ramogi okinyi makawuono. Wacho ni ng'anyo en mana oduche makawuono ne gitimo rapar ne jogo eko mano wito ngimagi kanyakla kod jogo eko mano yudo hinyruok. Giwacho ni juma mabiro chieng' tich adek ng'anyo pod ochuchieng. En kare mondo wach mano kalore bedo ne en jasiasa. To odiochieng' makawuono maduong' ma ni kanyo en ni mondo mi kaka wawacho ni watimo reflection kata wago machiemo to ng'anyo ni
na tua manadi ma wasego kode kaka oganda wang'iyo kata ka mbaka ma wago ka wayudo ka ratiro mag oganda oseruch to mana kokalo kuom ng'anyo ni. Koro kuom mano en paro maber mondo mi samoro kiwuotho ting'i kama iaye mondo informi kama idwa dhiye bende. Koro kuom mano dawach ni en paro maber nikech mana kata kaka giwacho gi wakili kono aneno ka PS bende timo maber e limo jatij sirikal manyocha mwandu ne ka dalane okethi. To bende dawach ni kik ogik mana kanyo. Jowa mano hinyore bende gin na oganda ma Kenya ka. Magi bende joma chulo ushuru, magi bende joma ndikogi. Jogi bende miwa statement manyiso ni they are willing to kawo hatua ne obila mane dipo noroso chik kata ang'o ma sirikal dhi tim mondo mi jowa ma pod nie ute mag thieth mohinyore marach mondo oyud kaka nyalo konyore. To bende machielo en ni kaluwore gi odiochieng' ma kawuono ma en candle lighting kata waparo ko jowa manyocha ohinyore, aparo ni chenro ma dibedi mang'eyo kaka oganda ma Kisumu kaluwore gi migepe ma tindo en ni nitie chenro bende mar timo makama e area mar roundabout ma Patel. Koro ageno ni chenro gi biro chopo kare. Erokamano. Erokamano ahinya. Kinde ma mago timore ka bende juma ni bende kweth mar Azimio wacho ne gibago kata mana giketo tenge mar timo alama makende. Rapar ma kawuono ma bende itimo bende winjo kowinjore? Well, rapar no kaka nasewacho is okay nikech gik motimre kor gweng' piny luo kata Kenya te gin gik ma richo. Piche gi videos ma wan go gi gik moneno gigo lit okang' mabor. Koro rapar ni should be a point kaka Omin Ochieng owacho should be a point for us to reflect. Josiasa are within their right to the mbele gi ng'anyo, gibro timo kaka gidwaro gi wach ng'anyo nikech it is a constitutional right. Mara kaka Okil, ano kan jasiasa, I'm not interested in politics. Mara is to defend the constitution. Katiba under article 37 wacho ni jo Kenya nigi ratiro mar ng'anyo. Assembly, picketing, petition. Mano ko yiere ni or notice obedo issued under section 5 of the Public Order Act next week. Obila, particularly the IG. IG dwa gaba wach marach kabisa e TV. Oyie oluor chik. Tijo bila is to protect Oganda sama ji dhi ng'anyo owe go kore ahinya. Nikech chieng' moro obro wuok e office kanyo to ji bro deal kode according to the law. To kata mana kopogre kata mana gimano bende odiochieng' manyoro bende Raila Odinga ne dayo dhoge gi jofwambo mawuok e pinje maoko. Nitiere wach ma bende nolieko ni jatend piny mano mar Tanzania Suluhu notimo limbe pacho kaindi. Kata kamano notimo limbe mar biro jolo TWAK mane kinde mano Raila Odinga gi jatend piny kata mana jatend piny nokochopo e TWAK ma kamano. Wach ma bende nitiere kata mana odiochieng' manyoro nwaneno milome ma bende jatend piny Kenya nondike mbui mare mar Twitter. Owacho ni nitiere piny Tanzania oduogo Kenya odhiambo ma kawuono oyie mar loso gi Raila Odinga. Opia wanda ka nitiere TV mano e radio mar Nyakalondo mar Ramogi. Nowacho ni yo ma ichiwo godo milome. Wacho ni mano yora chaya. Jatend piny ok nyalo mana chiwo milome ni ki imanya walos kodi at your own convenient time. To ento no chiwe kata mana e wang' jowi. Awinjo na pachi acha kodi Ochieng kintiere kaunti ma Kisumu. Aparo ni ayie gi ma Pio wanda yo wacho no konchiel nikech ka jatend piny nigi nia maber kata paro maber ni onego bed ni giloso gi kweth mar Azimio mondo mi oganda wa oyudo yo ma wanyalo wuok go e hoho mwasedonje ni. Taparo no onego bed sincere kendo obed ni en ng'ama is willing to engage for the sake of our country mondo piny ma obed gi chenro makare mwanyalo wuok go e hoho makoro wantie sani nikech king'iyo kata gima nyotero jo ng'anyo e ndara adieri kata bed ni Azimio mano luongo ng'anyo nokono but gima duong' en ni en adier ni ngima ni malo
en adier ni ngima oingo oganda to nitie moko ma sirikal nyalo timo kata mana immediately mondo miyo address ma but gima waseneno kuom jotelo manie sirikal en ni gigo kabisa kochakre mana gi jatelo wuon gik mowache dhoge gin gik mok nyal miyo oganda geno gik mowache dhoge gin gik makela kwede n'oganda nikech ineno ka ng'enyne gin diversionary dawach gi dhongere kamano ni kar chomo gino machando oganda mamiyo oganda nie ndara to nitie kama lwenjgi ni ichome ni ng'ane ma samoro wakedgo kata oganda ni mwakedgo to an gadier ni kata mana kama jotelo gi aye kata mana thurgi en wuon ngima ok yot en ani samoro oganda wa ma jo Kenya jiero umo wang'i. We always like burying our heads in the sand ni walinga matendwa but kata kamano to gibende giwinjo mana matek koro miyo kadipo ni owacho kamano to wache yor mbui kaka wache no okrach mak mana ni ber kokete tim to bende nyaka oga sirikal motelo ne mondo mi kata jok manitie sirikal ka wuoyo to wuo kaketo geno kuom oganda ni samoro kata tek to yo magiketo go wachni n'oganda nyalo miyo oganda med twe okanda kong'eyo ni mbele ber to the way ma jotendwa to moloyo manie kweth mar sirikal osebedo ka wuoyo ok en yo moro mamiyo oganda geno Sharon en yo moro mang'enyne kinene to wigi wil ni sama Nyasaye omi thuolo mar bedo telo kamoro tim gimoro machieng' moro mana kaka wakili owacho kaka riwuok e ofisno to ni bed kara par ni timo maber kata bed na in gi ng'ikruok kae kacho ni timo maber ng'enyne koro kwaneno gi to miyo wa samoro wany ginyalo kawo gini gi matin to waneno kaka mochomo luoro mwan gen ka ng'anyo nyalo bedo dhi mbele to samoro biro wuok e lwedo nikech obila kanyo wago machiemo to waneno ko obila ng'enyne target oganda to oganda bende nigi maggi maling'ling to kara kobila target wa to obila gi bende nyicha osetim chien kanyo migepe osetemo timo kinda mondo mi okel tudruok maber kind oganda gi raia. The relationship between the police and the public non mondo bed maber ma migepe mang'eny osetemo timo mang'eny sana mondo mi mamiyo kata mano obila koro nyo biro dak e oganda sama koro gitimo ma samoro oganda nyalo bedo gi paro marach to en gima ber ahinya to mana bende biro nyayo tudruok kind oganda mag dhoudi ma wasebedo go maber wayudo ka samoro biro chako bedo gi gap to ok ber ahinya koro miyo wakwayo ni mondo mi jotendwa obed sincere mondo wayudo kaka dwawo gi hoho makoro wantie ni erokamano ahinya aparo ni wach ma bende nego bed ni wawacho bende ni koluwore kod milome kata mana ote ma bende jatend piny nochwalo ne ugai mar Azimio Raila Odinga mano mar yie kod twak dibed ni en geno ma bende biro bedo kabiro mbele ka okil kapok idoko ramna penjo makamano wadhi ne kaunti ma Mombasa nyaka Romge Juanga nyawadwa Georgia aoko ne kanyo dwaro nyiso wa rapar mano mar Azimio gwenge mag Mombasa aoko na senyisi ne Romge Juanga motelo ni rapar makamano time e alap mano mar Uhuru Gardens dibed ni mane chal mar wach mantiere bende osechako mana kinyalo nyiso chal mar wach e kaunti ma Mombasa. Erokamano ahinya Sharon awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa mana kaka iwachono rapar mar jogo mosewito ngimagi onego bed ni timore mana e batha kaendi mano kabro ni Uhuru Gardens kata e but Tungeliech mantiere e kaunti ma Mombasa kaendi wang'iyo kanyo endo nyaka sani waneno ka obila ol kanyo endo ka romo kendo koro neno ka luoro koro osechako moko kuom jogo makonegi ne ging'e ni gibiro kaendi to ne en gino manitimo mana e yor muolo gikoni ne gibiro kaendi mana gi msuma to ni dhi moke kanyo endo to giyango mana wach jogo mosewito ngimagi kaka jatend riwruog Azimio la Umoja migosi Raila Odinga ne ochikogi to kata kamano nyaka sani waneno ka obila osekuor kanyo kendo luoro osechako mako moko kuom jogo mane chano biro kanyo ni to kare en lweny mane madhi bedi kama antiere ni antiere mana gi moko kuom jodak kaendi ma chano dhi kama kamano to kata kamano gin gi luoro adwa mana penjo gin to pachgi en mane to chutho ni mar wach makama ne koni onego bed mano mar kwe maonge koko moro amora machiegni ahinya chaka gi nyingi to inyisa ni romo mane itimo kawuono gi oganda modak Mombasa kae to chutho bang' ote mar migosi Raila Odinga ne oparo go jogo ma osewito ngimagi inene nade to chutho kwaneno ka koro sani obila okwor kaendi e yo makama gi nyinga iluonga ne Rafael Odienwa kaya an jadak ma Mombasa ka kuom higni mang'eny to bwana George gimobwoga ahinya mawuoro ni nyaka sani kata ndalo mane wasungu ne tiyo wane berberia William Ruto kaka koro chako matek kabisa makodhi kama to wabedo gi bwok ni kamoro Kenya nyalo donjo e yo mar Somalia kata Uganda nikech gimomiyo awacho kamano
ka jogewa notho e Kenya ka mang'eny, Makaluo, wawito joma ng'eny Kisumo, kendo wawito joma ng'eny Homa Bay, Siaya to kod Migori, to gi Kenya kamoro amora. To waneno ka buok nitie nikech William Ruto ok oikore loso kwe, nikech waneno kobilo donjo mang'eny Uhuru Garden ka, to kata Mombasa ka waneno ka buok ng'eny. To kawuono ne en odiochieng' mane owal, mane migosi Raila Amolo Odinga wacho ni mondo wabed gi ng'anyo mayom e chunywa mondo mi wa ku kod jowa mantiere kamoro amora, to kod lit mosebedo. To wayudo ka mano ok nya timore nikech William madho pi maliet to okweyo pi mang'ich. Koro wabedo gi luoro ni ok en ng'ama oikore tiyo ne jo Kenya gi ratiro. En gi mibadhi mang'eny, ma mibadhigo yende kawa gi Kiswahili nyalo kete kama tek zaidi. Mane pa ineno ka gima en ranyisi ni ng'anyo ni koro dhi karumo, nikech wang'e ni kawuono bende onego bed ni timo ng'anyo, to nwaneno ka koro noduoke chini mondo mi koro pargo jogo mosenindo. Ineno kama en dalili manyiso ni ng'anyo ni odhi kurumo kaka ne chane. Jaduong' migosi joja oko ng'anyo kane karumo nikech ng'anyo ni e chunywa. Ng'anyo ni e chunywa nikech wan kaka jo Kenya kata wan kaka onagi wasebedo gi lit mang'eny. Mang'anyo en chuny dhano. To ng'anyo en gima matek mosemako ja Kenya nikech school fees onge, to chiemo onge, mogo bende oselal to gi gimoro amora. Koro kuom mano waneno ni ng'anyo ni e chunywa kendo ng'anyo dhi mbele. Ma kata kapo nono ni migosi Raila Amolo Odinga onge e siasa ni, taneno ni ng'anyo biro dhi mbele. Ma kata William Ruto mowuok e loch kawuono, ng'anyo ni e chuny oganda kaluwore gi hinyruok ma dhano osenyorego kuom ndalo mang'eny. Ng'anyo nitie kendo ng'anyo pod pek kaka tari. Ayude pach jadak machielo, chaka gi nyingi tinyisa ni kawuono bodhi moko musuma, nikech kang'iyo kaneno ka already obila nitiere kaendi, dhano koro neno mako kichore gi chien. Be odhiye? An iluonga ni Bobo Owino. Kawuono to onego bed ni wamoko musuma, to kaluwore gi kaka neno obila wuotho dhi tamowa. Ok wang'eyo ni obila paro nang'o, to gima nadwa nawachie matin kuom ker mar Kenya, odwa tero matek ahinya. Pok otiko kata higa achiel to piny oseridore, mok wang'eyo ni to ike kochopo kata ariyo kata adek to dhi bedo machal nade. Kech sani gik matimore gin gik mapeke mogik, to sana jodhodwa odwa hinyowa kabisa. Odwa hinyowa mok ber kabisa. Ineno ka gima en dalili manyiso ni koro ng'anyo mane ochan ni dhi dok chien. Ngufune bineno ka entiere kaka nochake gi kaka odhi sani. Bineno ka ngufune dok chien koso pod entiere kaka ne en. Ng'anyo to pod nyaka beda, en mana ni lweny magore sani, kata mana kaka odhi sani, odhi moro mopogore. Nikech Ruto ne rito ni mondo jakom rad kode head on. To jakom temo tugo kode e ng'wech moro mopogore. Sani igoye ga kili. Ema bineno ka ng'anyo no odhi matin mos mondo wambim ni to odhi nang'o. Mondo wachiw thuolo mar ywak ndalo 2, 3, 4, 5 gi. But toke to ng'anyo pod nitie. Kendo pod obiro ng'anyo maber. Oye jadak machielo, chakendo chaka gi nyingi tinyisa ni ineno wachno nade? Odiochieng' ma kawuono an jadak ma Mombasa ka ng'era ni Kilio Nairo. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar misuma. Ma kata an kama chung'e ni ating'o misuma na makwar kamoke ka ombolesa go jogewa moweya. Tawuoro ka polis nyalo lawowa nyaka chieng' musuma. Matene gin gi mor gi lit mwayudo. Koro gima ok ang'eyo ni to wan e piny mane. Kech an ang'e ni kata chon ng'ato ka nowito ng'ate, kane in e jela titeri iko ng'ano, tiduoke jela. To wan jo jela mane ma kata chieng' mwaiko ng'ato, mwa ombolesa jogewa tidwa nogowagi. Picha mwaneno sirikal duto ne obwogowa kabisa, ok wang'e kuma wachomo. Iparo ni way forward en mane, nikech jo Kenya to pod medo ywak ni uchumi pod oridore. Jotend riwruok Azimio nokoni yo minyalo rakro gi wach ni en samoro dhiro piny owacho yor ng'anyo, to koro ng'anyo ni be waneno ka koro kaka odiochieng' ma kawuono ne chal ni ok otimre kaka nopange. Iparo ni what's the way forward? Kawuono ok en odiochieng' ng'anyo bwana oko, in ema wiyi owil. Kawuono en odiochieng' mane wamoko misuma, kwaparo go jogo manowewa. Kata e lweta ka ineno ka an gi musuma. Ema nomiyo wachore nyaka Monday koka wadhi wacho gima dhi mbele tok mano. Mak mana gima nobwoga ni rais mar piny nyalo tweet jatend Azimio mar Raila nabro neni kaduogo. Raila ok en Yesu miwuoyogo in parable. Raila manyo tikone ni awawuo. Gige tweet go mago gige nyithindo mag tugo ok wadwaro. Mano momiyo maandamano pod dhi mbele. Kwatieko mirimbwa ma wan goni to koka wadhi.
weche mag tweet go kwadwa Raila ok en Yesu mane pacha asante sana mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi mago mana paro mag moko kuom jodak e kaunti ma Mombasa kae makoni ne giikore mar dhi moko musuma e alap ma Uhuru Gardens kuma ne gitime winjruok ni giromo kawuono to kata kamano sani obila ogoyo tach kar kanyo endo mar neno ni onge chokruok moro amora matimore. Wadwa medo luwo wachni mondo wang'e ni to gikone to dhi bet nade. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko, wawinje yo makare nyakorom Gajwang. George Aoko osenyiso achala mano mar romo e kaunti ma Mombasa rapar ma bende Azimio timo e gwenge mag Mombasa odiochieng' ma kawuono. Jo kanyo no obila osekuor kanyo, japiny bende nyalo bedo gi to mano mar chopo kanyo. Okil awinje pachi mapiyo piyo kaluwore gi okang' ma bende timore e kaunti ma Mombasa. Well, ageno ni obila bro bedo kanyo monde orit kwe, but kik gidhi kanyo gi agenda mar the goji ama the monoji from timo rapar ma kawuono. Sharon ni penjo mar oboke moro manondike mbui gi ker. Now, mano yierone. Kodwaro mondo los gi Raila Odinga kamano mano yierone. But shida manie Kenya ka en gima dwaro broader dialogue. Okay, dialogue mar jo siasa kende. Wan gi civil society, wan gi youth, wan gi women, shida gi omako jogi te. Shida ni yudo ka en shida motenore gi weche the economy, pek mar ngima gi hinyo ji. Koro magi gik ma should be taken a little bit more seriously. And I will want the president and indeed all politicians mondo rise to what Mandela called statesmanships. Statesmanship for Mandela, you think of the future generation and the public interest. A politician only thinks of the next election. So far, loso gi rhetoric maneno kum jo siasa kwa chako kum ker gi joma tiyo kode gisebedo politicians. Let's see statesmanship from them. Mondo gichak think of the future. Nyaka sani wang'eni jatend piny nitiere piny Uganda obro bedo komole pacho kae ndio odhiambo makawuono mana kana osendike mbui mane mar Twitter. Opiyo ndai nacho ni mana chaya mabende ker nyiso jatend migawo kata mana jatend kweth mapingo piny Kenya mar luonge TWAK mana e yor mbui. Paro ni jeregi gionge gi simbe ong'we yamo mar ng'ato ka ng'ato maginyalo tudore godo. To kang' makama endi bende biro mana bang' Raila Odinga lieko ni Samia Suluhu jatend piny mano mar Tanzania notimo limbe pachoka. Mago siepe definitely gin gi simbe. Then Kian as an individual oboke mano kete mbui no, number one, ker mar Kenya en gi grammatical errors ma language ma okonego tigo at that level. Grammar should be observed before you send out some statements. Mago grammar kaka magi. Grammar like mago language ma katakan japuonj kindiko na otaso boke usually it irritates. Ndek gimang'eth mage gik mana pick komo boke go. Then definitely dialogue gi loso should be something that is orderly and it should be structured. Negi chako gi panel margi, the inter-party panel, kagi duaro they can conduct it through that. I will challenge them further, munde gi revisit watch truth, justice and reconciliation. Ginononegi, it did not mature into what we expected it. Let them look at that. This is a moment for broader national conversation. Nikech, the traditional marginalization, this injustice Majulu face every election cycle. Mano has never been dealt with. So much as Gibro wacho margi kaka jo siasa, Oganda Joluo, their concerns, and indeed jo Kenyate, concerns gigo
need to be addressed in a more structured way. Hero kama na inyangeni nyakwaro mgajua ngwadong gidakika matine prario mar mondo mi watiek twak makamain. Wacha mamanjo fombo magu e counties mopogore opogore mar mondo mi ginyiswa chal mar wach. E county ma Kisumu wach ni romo na chako kanyo sang'wen e gwenge mag Kondele. Jodak e gwenge mag Kondele bende somnwa paro pono ni romo makamano osechako chal mar arita bende chalo nade. Kapok adhi ir wendo ma bende wantiere go e county ma Kisumu. Asoma ne moko kuom ote ma bende japiny sebedo ka iora no kamoko kuom ostak wacho no kasomo ote. Wan asoma ne na ote achaka ne gila imagwa magote machuo karia deka uchiel nono. Kinyalo ketina ote makamage ya Morozi mar mondo mi asoma. Aneno kanyo Kevin iwacho ni wan Kondele ka wasemuko msoma everywhere. Iwacho ni Kevin nyakwara ojula. Aya wabiro bedo kwang'yo ni chal mar Kondele to chal nade jofombo magwa nitiere gwenge makono. Kopogore gi mano wang'e janeno marwa machielo mabende oronwa ote. Abdalla iwacho ni iwuok e gwenge mag Katito. Iwacho ni kwayo mar mondo mi wach ng'anyo orum nikech jopiny ema inyore. Inuo kanyo ni tafadhali. Kopogore gi mano wasema ne ote machielo kendo. Koleta iwacho ni mawuod Koleta ahero hero chenro mano mawakelo kabisa. Iwacho kama TWAK ok bi konyowa, wadwaro ng'anyo ewi ng'anyo nikech chien kacha Ruto tugo kodwa nikech mokwongo serikal tiyo kaka dikteta kendo giyawo lweny gi jopiny koro ogore. Aya mago gin ote pach jopiny mopogore opogore. Asoma nena ote mar Dismas ma ote mogik mabende biro bedo kasomo. Sharon sirkal owe pimo pachwa obila magiwacho ni othogo gin to ang'o monego gi koso negi tuo to mwandu mokwalgo kata mana polise maonge uniform go be nyalo mana kwelo koro kanyo dwaro nonro matut. Iwacho ni in Dismas Elijah Jadirubi ten kare nikech kata mana report kata mana milome mabende nochiw kanyo kod migawo mochung' weche mag arita kwe. Iwacho ni okwach kicho ochako timo nonro ahinya mag jogo eko mabende lieko ni ne gin obila mabende nokorwako lepgi mago mag tich. Gisani adhene county ma Kisumu kinyalo mana winja Ochieng akili kende TWAK ka TWAK walose anena kotendre kod milome ote mabende jatend piny Kenya koro ne oro ne ogai mar Azimio Raila Odinga e mbui mar Twitter kabedo nyise neno ikore mar TWAK Raila Odinga bende ko ikore mar mondo bigilosi to Raila Odinga bende nyoro kada loso gi ute fwambo mag pinje maoko en bende wacho ni nyaka jatend piny mano mar piny Tanzania no bire pachoka moka thuolo mar ndalo 2 jatend piny Kenya no kochopo en owuon to no chopo mar mondo migilalre. Charles nenore ni okwa winje yo makare mana kinyalo winjo wa hero kama nainya koka mano nyakwaro mgajwang' chal ni nitiere ng'ikruok ahinya kotendre kod tudruok e kinda gi Charles Ochieng mabende nitiere county mano ma Kisumu. Koka mana kile TWAK nikech ang'e wachiegni tieko TWAK makama kwa manyo ng'anyo kata mna wamenyo TWAK mano motendre kod rapar mar Azimio odiochieng' makawuono. Rapar makamano obila ka bende osechako kewre e kuonde mabende itime romo makamagi depar ni ma en okang' mabende nyalo kata mna kelo to ne japiny e kinde mosekalo jopiny oseneno ka obila tiyo gi otieko mathoth. Ineno kata mna e county ma Mombasa oko na nyiswa ni jopiny obedo mana kicha gin mana maboro msuma giting'o ndiyo lakini oginyal kata mna chopo kama bende no nyisi ni mar mondo mi gichokre. Mano ranyisi mar the relations between Oganda gi obila. Obila nigi tich matek mondo gi renew confidence gi the citizens nikech ka dhano oluorou kendo dhano koherou kendo bet mabor kodu mano nyiso ni tiju biro bedo matek nikech obila need Oganda mondo okonygi gi tijgi e kor gweng'. We've had initiatives like police, community policing, nyumba kumi, magi depend on kaka police otenore gi Oganda. But koro ka Oganda bet thenge, mano is a very bad sign for the police. Tiwa nigi bet thenge nango nikech kata mne kinde mosekalo dongise neno kako obila tiyo kod oteku mathoth. Mane gima timore nikech gik moneno jika konegi nyithindo go nyathi moro naneno tija igni karibu adek tia gas owang'o nyathino nigi injuries. Nyathino kodongo kamano en koneno obila obro ng'e ni manga ma adui manga mokanega bed tenrego.
Momio adoko mana wacho chande ni police obila onego ng'e ni tijgi no osir gi the constitution and the law. Gichak gir somo article 243, 244, 245. Kagise somo mano gidhie National Police Service Act. Mane kako onego giti tijgi. But tiyo gik moko ni orders from above, politicians tiyo kodu mago brokelo no shida. To wakili mana kapenji ni kichangini bendi seti umachigni gi jogo ekoma bende kedo ne ratich oganda e pacho kaindi. Ang'ma bende biro timore ka obilo duche maka wuono kuonde ma bende no nyisgi mar mondo bigi romika. Obilo kuora kanyo ma uchung kanyo omuno japenya donjo. To japenya to dwaro mana timo rapar gi kwe. Obilo nego ng'e ni anybody who interferes with the right to picket assembly mar ng'ato can notice of semigi under the Public Order Act commits an offense, including the police. Okibibiro ibro wacho ni an police, therefore okonego assemble ka ongegi monego tim kama. It's an offense under the act. Ka ng'ato has a valid notice, issued a valid notice, determine team what the constitution allows them to do. Koro gika ilago, I know ni jibro rango after this, and obro neno ni obilo timango. Kagi tamo ji to assemble and to meet and to do what is constitutionally permitted, then obro deal kod gi after this. Aparo ni mano kang mabende bro bedo kwa rango machiegni nya kwa mga jonga. Keni Charles kintiere county ma Kisumu bende gisani bende winja. Maraki nyalo mna winja pachi kotende kodo kang makamano nyaka gisani ka obila bende osechako kuorore kuonde ma bende nego bende oganda rome. En maneno bila kuoru kuomgi ang'eno Okil bro bedo kinyiso ni onge rach ma bende ginyalo mana kawo en mara koso mar mondo mi romo makamago kik timre. Dongi bro bedo kinyiso kaka Okil awinj bana Pat Charles kaka jalni ma bende kedo ne ratiro mag oganda county ma Kisumu. Erokamano Sharon, en wach marach ka winjo kiwacho ni obila osechokore gwenge ma Mombasa kocha kama oganda onego bed ni rade mana mondo ter lemo omoko misuma. Aparo ni Kenya ok en police state. Kenya en democratic state kaka wang'eyo, to pend chik omiyo oganda ratiro mag chokruok kaka wakili osewacho. Ing'e ni akia gima rach e Kenya waka nikech chal mana ka gima waoro ranyisi moro ne oganda ni odiochieng' kodiochieng' obila oikre mar rakruok kodgi. Ok apar ni en approach maber ma jogo motelo ne rita kwe tiyogo. Nikech ing'e ni pile pile gimineno gi wang'i miyo chako miyo pachi tich. Ka koro oganda ng'anyo owacho ni koro gima onge. Oganda chokore gitim rapar mar gima lemo moko msuma ka giparo go oganda wa mohinyore kata mondo gikwane gi chango mapiyo kata oganda wa mabende osetho. To koro obila osechokore kuondego. Nyiso ni obila oro signal moro n'oganda. To mana ka penji Charles, bedo mar obila kanya marach koso koro kaka obila biro bedo katayo, kaka gitayo tije maggi. Ema nyalo bedo ni rach. Dongo obila nyalo mana bedo kanya ni kela rita kwe. Nyalo bedo marach nikech kalore gi report ma uchiwo mawi nikech kalore gi report ma uchiwo mawi ni obila ng'eny omopong'o kanyo. Pile dak giponga kama jogi ochano ni ditime raparni. Nyiso ni tie ratiro mar oganda ma gidwa mondo gigenga. Ma en ratiro mar chokruok, the right to assemble, kata the right mar movement. Nikech the moment mobila mosechokore kanyo mang'eny, nyiso ni siaruok moro biro bedo. To siaruok ni kobede to samoro nyalo kelo rochruok mar gimidwa notim kata nyalo kelo rochruok ma kagi kacha mag ratiro mar oganda. Koro kuom mano wageno ni obila mani kanyo obire keta rita kwe. To samoro ng'eny margi, you know, when you deploy security agents kamoro mang'eny to o trigger gimoro ok ong'is ranyisi maber ahinya konchiel. Koro wageno ni bedo gi kanyo ok bi kelo chandruok kata tuomruok, but en ranyisi marach nikech koro luoro biro bedo mana ka reporter maru osewacho kuom oganda monego bed ni biro kanyo mondo tim gino monego bed ni gitimo man gi geno ni gima gidhi timo gi kwe. Erokamano ahinya. Daher mar mondo mi wadhi na gidaki matin kuna Charles county gigeno mar yudoche makawuono mano motelo ne nyari mano mar rapar mabende timo gi Azimio gwenge mopogore opogore. Geno mari giwachin mogik.
wachna mogik manyalo wacho kalore go odiochieng' ma kawuono en ni wawuogi kendo aneno ka kata e ute mag lamo kaka jakopere aneno ka jokopere alemo gokinyi misa gi moko gwen ka gilamo ne jogo man gi hinyruok mondo oyud chango makare mapiyo piyo ni jogo mabende ne olalo ngimagi mondo mi Nyasaye otim kodgi ng'uono kendo giyud kar dak mochwere. Mak mana ndak kwa oganda wa mondo owuogi gi muolo kawuono kendo odiochieng' ng'anyo mana kaka jotelo mag chung' ne chenro ni nowacho mondo mi wabed gi raparni. To bende akwani kik ogik mana e moko misuma kende, obed bende e limbe kata e ute mag thieth ne jowa man kuondego, kaachiel gi chenro ma dipo noket mar timo solro ma dikonyo oganda wagi mondo ngimagi odhi mbele e yor yudo yath ma gitiyogo kendo e yor yudo konyruok e ute mag thieth. To mogik dakwa oganda wa ni ka wamed lemo ne pinywa to wabed gi horuok bende. Horuok kata kapo ni ng'anyo biro bedo mbele kanyo, wabed gi horuok mondo mi kik wang'eng'ne wanya kao chik e lwetwa mana kaka jowadwa mamoko osewacho, mondo mi watim marwa e yo mowinjore e yorno mok nyal kelonwa hinyruok kendo. To machielo en bende dakwa obila kaachiel gi jogo mochung' narita kwe ni ogandawa nigi ratiro mar chokre, ogandawa nigi ratiro mar ng'anyono onego bed mane gimiyogi arita makare sa ng'anyono. To ka nitie jogo ma dipo dwa timo gigo ma ok owinjore matok chik, to obila nigi ratiro mar donjo to makogi to iterogi e process mowinjore ma chik wacho mondo kik hinyruok wuogi. To bende dakwa obila obed responsible gima gitimo. Wan oganda achiel to samitimo kama itimo mana oganda un, nikech kata dwaro ma oganda dwaro mondo ngima odwok piny ni kodwok piny ta ngino kata obila go gibende gibro yudo fuong'ruok kendo gibro yudo konyruok moloyo keto mrima gi jopiny gi. Erokamano. Erokamano ahinya Charles Ochieng kuom yudo thuolo mar twak kodwa kaka TV mar Ramogi achiel kachiel kintiere kaunti mano ma Kisumu. Nyakoro mgejo monena Charles Ochieng jakedera tich oganda e kaunti ma Kisumu. Wakile Ogada, in meda winje pachi mintiere godo geno mar yodoche makawuono kaluwore kod rapar mano mar Azimio gi wachni mogik. Wachna mogik kang'iyo Kithure Kindiki, who is a lawyer and who took an oath like all of us to uphold and respect the constitution. We aparne ma gi joma tie sirikal ni government without a constitution is power without a right. That is a quote from Thomas Paine. Let them respect the constitution, let them respect the law. The highest form of any right is the right to life. Ok bibedo kare ni ji nego and it becomes business as usual. Let us respect the constitution, let us respect the law. The era of impunity is long gone. Korokuweni ubrotimo ma and it will be business as usual. Umruka, you are powerful. Ungibunde, you have cars and everything. Time has caught up with you. The era of impunity is long gone. Erokamano inya Evans Ogada, in bina guni erokamano ngene kinde ka kinde dwach ni okil mano mochugle oganda e pacho kaindi. En mana gino maro ni repode maka magi ponono ni bro bedo kichwalonu gin repode mabendo bro bedo kuchwale doho mar mondo mi chik okaw kore donge. Wabro timo kamano. Kisumu LSK branch nigi namba magi kawa keni nan gi thuolo monami oganda namba. Namba marjo LSK Kisumu en dakachiel. Mano magi nyalo tudre gi jo LSK Kisumu branch ka ngato maki ngato ntie iye wan gi 0759 29 2720 0759 29 2720. Mano namba minya goyo ame your text. Then one gi email margi ma en LSK KSM chapter LSK KSM chapter @gmail.com. Mago jo magi mauro tekani. Oganda ngat mora mangate nie iye. Ngat mora mano ohiny gimora mano timre marach during this period. Please contact LSK Kisumu branch gi number no. LSK National Office nigi a toll free number a website margi. Contact LSK National Office
you will get assistance. Ero kama nyanya wakili Ogada kuom wach makamano. Kok manya kwa mga juangi kanyo ben makelo wa igiko mar chenro makama ibeda kicha nya kwa mga juang kata pel ni rapar makama ni bro bed kitime gwenge mopogore pogore ineno kanyo ka gwenge mopogore bende hobila osekwor kanyo kor bed mana motang. Kok kamano bendo pi wanda ikana ntiere nyaka londo mar Ramogi okinyi makawuono kentiere kanyo gi VOJ bendo nwacho ni kweth mar Azimio bende ntiere gi romo odhiambo makawuono mano mar choko omenda mabende biro bedo ka konyo wede mago mag familia mabende doyudo hinyruok makone kod kocha e ng'anyo mar Azimio mabende noneno jumbe mokalo kanyakla kod mago mana otho e masira maket kod magi mago weche mabende waluoni machiegni parne wantiere gi jofombo mago e kor gwenge mopogore opogore mabende menyonwa rapar mabende Azimio obago e gwenge mopogore opogore odiochieng' makawuono duto te ibiro bedo kiyude weche mago manyien mago mag migago kono romo kanyo saa 7 mar odiochieng'. Kata kamano updates kata mana e mbui magwa bende ibeda kicha wantiere gi mbui mar Facebook gi Twitter duto te Ramogi TV koro ote bende wajandiko kanyo kaka chal mar Kenya bende nitiere kaluwore kod weche mabende pore e tung konde mopogore opogore gi kanyo bende makelo wegiko mar TWAK makama ibed gi odiochieng' makare warad kendo odiochieng' makinya. Nyinga Sharon Ng'ao.